e sub-county ma Kuria West oseyotende county ma Migori kuom rem keto tich kar yango jamni ma Karamu mane oger higni maloyo 5 mokalo kendo ne omuonyo omenda mathoth mag jopiny. Gikoni kar yeng'ono sani ochiwne ng'ato wuon gino makelo penjo mathoth. Jojuma miyowa ler. Gedo mar kar yango jamni mar Karamu mane oger kod 10 county ma Migori higni maloyo 5 mokalo ne okelo gen mathoth. Kata kamano nyaka sani koro geno ni koro pok ochopo ka gedo to ne oserumo. Oganda gi ne geno ni kar yango jamni ni dhi chuogo tije kendo dhi jiwo wechego mag ohala kod ber mamoko ka ochako tich maber kaka ne osingi. Kata kamano kinde limbe marwa e kar yango jamni ni ne wayango ni pok ochako tich kaka ne osingi kod 10 county ma Migori higni bora mokalo. Kamana ja ohala achiel ema sani yango jamni sanja e kar yango jamni ni. Mae osekelo penj mathoth ka kuom jodak ma Karamu mwach ni kar yango jamni ni ok osekete tich kaka ende gigeno. Slota haijawekwa kulingana vile ilikuwa tunaitarajia, kwa sababu ng'ombe zinachinjwa hapa ni ng'ombe 2, ng'ombe 3, na tunajiita kwamba ni slota ya county. Nimekaa miaka mingi sana, kuanzia nikiwa mdogo naona inajengwa mpaka leo hii haijawahi fanya kazi vile inatakikana ifanye. Ng'ombe ni wengi wanaenda Nairobi. Hizi ng'ombe zote zingekuwa zinachinjwa hapa, kwa kusema kweli tungekuwa na vijana wengi wale ambao wangeweza kupata ajira hapa ndani. Utakuja upate kwamba watu ambao wanafanya kazi hapa ndani watu 3 na ni slota county ambao tunatarajia watu kama 100. Julius Chachako jodak mamoko ma Karamu wach ni kar yango jamni ma Karamu mane oger higni bora mokalo osebedo ka itiyo gi yor siasa e kinde ma kampen. Ochila amekuja ameingia serikalini. Pia amekuja amesema kwamba kichinjio yezi fanya kazi. Mimi kabla sijatoka mamlakani ndio hii hapa tunachinja ng'ombe moja. Kichinjio sisi tunajua ni cha siasa. Nasubiri misimu ya siasa ndio tusikie hadithi. Moko mjogoiko maondike kar yango jamni ni wach ni ng'ama bende nyaka sani koro mithuolo mar yango jamni kar yango jamni ni odiochieng' kodiochieng' yango mana dhok ma ikinda achiel kod 5 odiochieng' kodiochieng'. Tufanye maendeleo mengine humu ndani, tunaweza amua hata kulima huku ndani mahindi tuko tunauza sehemu zingine, ama wachukue ile sokoni iko pale tuilete penye ilikuwa hapa ndio ilikuwa kitambo. Ng'ombe zenye zinaenda huku zinaenda Nairobi zingechinjiwa hapa Nairobi wapelekewe nyama, lakini sisi tunatoa ng'ombe zinaenda sisi tunabaki hivyo. Jomoda kalora mar kar yango jamni mar Karamu wach ni kar mondo koro giwiny maber ka hukum kar yango jamni ni gima giyudo en mana muya marach ma ikelo kod chilo mawuok e kar yango jamni ni nikech chilo ma ipuko e yo moko winjore. Hakuna chochote ambacho nimenufaika nacho, ni harufu tu ndio ninanishibisha hapa. Duma yani tama raka ati ukonywa kamano konywa uru wa inyorege harufu mari chieth dhok. 27 imefika, so tunaona report card. Sasa wewe ukikuja Magongo kutuomba unakuja na report card unasema mimi slota ni wale watuliandika wanalipwa, maji tuko nayo, tutakusikiza. Gedo mar kar yango jamni ni bende ne igeno ni dhi kelo pi maler machiegni kod jodak ma Karamu. Kata kamano mae pok otimore ka pi mano kuny kod 10 county ma Migori higni 2 mokalo pok ochopo ne jodak. Pale hakuna circulation ya maji kwenda juu, yamekaa tu. Pump ya shilingi 70,000 inaweza shinda county kuleta kuja wana kijiji hata wananchi hapa hakuna mtu anatumia maji haya. Hata maji ya Silota watu wanaenda kufuata sehemu nyingine kuja kutumika hapa. Sasa tunashangaa serikali tulio nayo karibu itatusaidia namna gani? Nalilia sana maji, ndio hawa watu wanaishi hapa karibu hivi na hii Silota, ile benefit wangeweza kupata pasipo na kazi, wangeweza kupata benefit ya maji. Mokum jotich maondiki kod 10 county ma Migori ma oting'o mago marito kar yango jamni ni bende wacho ni kuom dweche 11 mokalo pog neno sara ka kuom piny owacho ma kaunti. Okang' mar manyo dwoko ka kuom 10 piny owacho ma kaunti ma Migori ka otende kod ywak ma osegol kod jopiny ne ogore Lwanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom lipot ma kamano. Wadhi e yueyo machielo chenro en mar migago